To kale nying mar Ondeto ni to ne wuok kure. Nodhi kanyo ero mondo chaki nying, koro noguonyore. Koro joma chon iluongo ni nyathini Ndeto dende nade. Musiko Ndeto Ndeta ma en dende osiko Ndeta. Osiko koro oguonyore mondo mi onwang' kaka inyalo chake nying. Koro mane jogo chake nying no Ndeto. Mondeto nobiro nikech noguonyore. Noguonyore. Mango manoma ko ganda mane nikuro ni wach mane miziao wajujubuka. Nibunde manogole milambo bunde duoke milambo. Jo azekari oloro Manuel. Mizia kiedalane mar ligala tinga mayonde ne mizia ne wachon wandalo kandalo ni tinga no paiye milambo tinga payo got milambo karanga maserikale muchiwo tinga mamarge lelo ni malo yonge unu ngamalo yinde unge ta ana aja wasika to closer riga aja milambo ya Jerusalem amaoka duto te Nyasaye koyie olembe duto te monyak mabeyo bedie olemo monyak marach Nyasaye wuoye manone kata ibeto gi kata iwenyo bende kata jachuo moro bende manitiyo ne tajiri to ka wuon puodho otuo ni ene alwa mona awang'e awang' olembe maricho jatich nodagi nooyo jaduong' ruoth tinwayo gi ndalo ariyo kenda dok an aol tiendgi owuoyo gine bedi mabeyo kamagi bende emobedo kaka jakeretos bende mane onwang'o obatism to nonwang'o abuga to konwang'o abuga kamano keke obudhore abuga odhi ge kong'o koro nyingi Thomas kata nyingi Timeo tirudho wi nikech nichore e baku iwoyo yungu iyoro junako koro obatism mari okethore kendo imor ni ngima in Timeo kaka ar kama tisetho. To kare nying mar wuod Obimbo ma Jakano to ne owuok kanye? Dine bedie ni baba Simeo ne onyuolo kod Obimbo e piny mar Kano. Awasi kano donjo Awasi, nodhi Awasi ko nyathi matin. Kano donjo Awasi, nodonjo godhiambo ka dhok donjo. Koro kano donjo kacha godhiambo koso pod ndiko. Kano dhi donjo kacha godhiambo to nwang'o ka ng'ane ni Obimbo wako dhok e dala. To koneno ka nyathi men bute to penjo mera ti ya kanye. To kone ni inyathi ng'a? Ni an nyathi Obimbo. Obimbo mane? Ni Obimbo Kamesomba. To nyathi dhako mane? Ni nyathi Margaret Oduwo. Koro Margaret Oduwo ni to ng'ani wacho to Margaret Oduwo nonyuol to we nyathi moro dala gi to panda. To nyathini motin atina ni to ndalo manyuol Margaret jabe dika nyathine dikoro chorore. Bas kano donjo kanyo ne mama ne ng'ani okawe motere od Margaret Oduwo. Koro kane otere od Margaret Oduwo ni koro Margaret penje ti nyathi ng'a? Ni a nyathi Margaret Oduwo ma in. Nyathini dak iwuo maber. Anyuoli karang'o? Ni in e merwa. Ni nyuola tekia. Koro bisana kode. Ka aete mobira bira kanyo. Koro ikone ni aoyo ng'ato kodonje dala. Ni koro wacho ni nyathiwa. We mondo bedu we ura we akikuriembe. Bedura beda kode. Koro no wuok. Koro Obimbo kete koro dhi kwayo. Kodhi kwath gi nyithinde en okote dhok modho. En odhi okunyo pi. Kose kunyo pi to dhok modho.
Okoriti mondiwa toriti gwedhiwa. Bikira Maria ne okwongo poro kamoro ni Gwase Nama, kama ne oyangore ne jalupo ma bende ong'ere kod nying mar Nyamgodho wuod Ombare. Ne wan gi jaduong' moro mane jachan mane iluongo ni Nyamgodho wuod Ombare. Nyamgodho wuod Ombare, kit dak mare, kaka jaduong' nodak e pacho mare, jaduong' ne en mana jalupo. Odiochieng' moro achiel ka nodhi lupo to nokoso rech. To ka nokoso rech noywak ne Nyasaye, koro ma chandruok manade madonjieni. Then kaluwore gi kit jaluo machon, ne ni ka nikoso rech to niweyo gigini mag lupo ei nam. Then nidhi keto gimoro miluongo ni kira. Wang' midhiambo idok limo ka Nyasaye ogwedhi. Jaduong' Nyamgodho wuod Ombare ka nodok limo, e bath kira mare nopo konwang'o ng'ama miyo. Bikira Maria, min ruodhwa, kendo min owadwa Jesus Kristos, ngeche ng'eyo tek, nikech iwacho ni Maria nodonje nam Gumba, nomake gi ng'at miluongo ni Migodho, omaye Kombare, omaye ni kano omaka nodhi lupo, ne en ng'ama lupo, joloka luongo ni Neo. Koro nodhi, kaka odhi lupo, to kano keto kisikane mar mako rech to mako dhano. Koro dhano ni komako to komo noduoke e pi to dhano ni kone ni mama ni okone ni kik iduoka, an dhano tera ikudho na mach. Tok wuok ka Nyamgodho, Bikira Maria ne odhi Simbi Nyeima kama ne oyime Simbini modhuro. Joka Waswa ne okalo e midhiero mar himruok to ni mar tok teko ma bende ne gintiere godo, mar ni jogo eko mamine ne onge kod oteku kata thuolo mar loso e mbele chuogi kod timbe mag machienglo. Kama koro pigni ntiere ne. Chon mane dala maduong' manoger e wi ohinga. Mana kaka aseluoni ni jogo manodak ka niluongo ni joka Waswa. History kaka kwerwa nopimonwa. History wacho na Nyango Nyargwasi gi nyinge manong'ere nodonjo ka higa mar 1715. Kawere kod sigand Simbi Nyeima kod mar Nyamgodho wuod Ombare kaka chakruok kata fwenyruok mar Bikira Maria. Ng'weche notero wa Suna West ei kaunti ma Migori, kama Bikira Maria ne oromoe kod wuode Baba Simeo. Kapok mama obiro, baba mokwongo ne mama. Koro en higa mane ma bende ne mama yudore gi baba? Higa mane baba oyudore gi baba, mama obiro 64 ema giyudore gi baba.
To kigonwa sigana matin kaka ne giyudore ma gibedo kamoro achiel. Mas mama kaka ne giyudore, baba ne en ka Johannesburg, to wacho ni oneno ka min mare biro. Min mare osedonjo e piny ka ni machiegni. Koro ne gidhi gi mama noyude ka ng'at miluongo ni Rioba Magacha. Koro ema ne mama miluongo ni Leonida kod Angelina ma chi Johannesburg ne gidhi gi ome Magacha ma gikele chieng'ne mane mama oidho go got Kalafari. Kane giting'e ka gibiro, ne gibiro abira kode ma mama owacho ni en oidho e dha got. Koro noidho got. To sano nonwang' ka baba ni ka Johannesburg. Koro baba nowuok ka Johannesburg kowinjo ni min mare osebiro. Koro mosruok mane gimosorego, ne gimosore ka gigo chongi piny. Ne gimosore ka gigo chongi piny. Ma baba omiyo mama luor, ogo chongi piny to mama omose.